Oko mabende noneno en mana 899,450 mane otimo penj. Ninjo kata mana ka jatend piny Kenya bende nochiwo siem mar mondo mitim nonro makare. Nyithindo maromo 3,000 ma bende no register penj mano mar higa ma bende koro gitime higa mar 2023 gidhi kanye. Maxwel, anyana pechi kotendo gimana. Ting'eni ma bende nitiere pogruok nikech king'iyo higa mar 2020 gi penj ma bende mar form 4 mane otim higa mar 2023 moheo 175 ne ok otimo penj jopuonjre mane oriwore form 1 dibed ni nyithindo gi ni kanye. Gineno na ing'e ni pach telo mokadho kane giwacho ni wabed gi 100% transition to secondary school. Apparently the essence of it was to make sure that at least, every youth gets basic training. Kik wang'ad nyathi e primary to pod en gi dwaro mar dhi sekondar. Manyiso ni kata jok mane ok qualify the traditional sense of the word, not the secondary. Koro an expert would argue ni idhie form 1, idhie secondary, but ok incompetent. Koro nyaka ibed gi chandruok in terms of grasping contents mag high school because you are not ready. To mano bro timore, there will be two possible outcomes. Ni either bobedo discouraged, get frustrated, tiweyo school, and that will largely explain maybe the 175 deficit. That will be one facet of it. Moro bende nyalo bedo ni nyathi drop out of school because of the lack of supportive environment. Iyudo kaka koro ngima tek ma this school just becomes an afterthought. Moro bende nyalo bet ni nyithindo ma were not very competent, like they have been pushed through the system. Ngene moko idira ni koro tiek school. Koro ngene kidhi mitieko school and you've not been competent all this time, you can fail. And that may be used to justify this high failure rate. And it will make a lot of sense. So Okapani would want to assume that before we do proper investigation. Nikech an kuma bete sani, and watch my digitization of a result transmission. Ma poda si kachich kodo. Nikech gina naparani we've resorted to digital transmission of results. Kapod wonge the necessary infrastructure to support such a process. And also given the high number of learners we are dealing with. Kone ngeni ka etimo digitization. Kasi ngeni dili computer. Mock dano computer kaki program if something goes wrong with the computer then it goes completely wrong. To mane mapa ni nyalo explain gik moko kaka ido ka old school yudodi kata nyathi manyako ma somo nyangunga Gloria Diambo. Gloria Diambo, these are girls name ngato should see kata ka team application to go in female and everything. So when you end up calling a girl to a clearly known national boys school, then it can only mean that these things were fed into a computer and people are being called. So it's computer and mangiso ni kranya tima uwe nyapo kulungira ngana gas kado lungi kusumo gas samoro ntikara mna moko ma samoro ntire gwenge moko amulo samoro kese mar Gloria manucho pono. So maybe Gloria could just be the conspicuous one. There could be so many other cases that we're dealing with. Koro an paro nanya lopana anyama ngiso serikali ngati please let's go slow on this digitization thing first. And first develop the necessary infrastructure to make sure that it does not fail. Because if it doesn't fail, then there are so many people within the pipeline who get affected unnecessarily. Lakini mothini nene nada hinya nyaka luore kod kwan mag jopuonjre duto ma bende nodonjo e form 1 e higa mar 2020 ne gin kwan moheo 1,000,000. Sani ka ne gitimo penj gin mana